Yena monda lokre paro matin gi Oscar gi Sheila ni akikwanena ni gik matimre so in the negative also nekech they say Maya move in the right direction nango nekech at least gisechako neno makosa margi in the health sector. Koro our prayer kaka jopiny ni gidhi timo kama e sectors mopogre to sana e wach Siaya. Oscar wacho kama ber ni wasebedo gi shidas mang'eny e governance mag Siaya ka kirito Siaya ka kitelo ne Siaya minyalo yudo ni ng'ato is perennially on ilongo nango okete kanyo omaka they are forever acting. Okinyal act nyaka nini nikech Employment Act is very clear on some of these things. What does the HR policy ma Siaya speak to such cases? Mondo bende koter jogi kata ka jogi otero Siaya court magi gik makata court dhi ng'iyo to kendo ganda pod dhi lwitango dhi wito pesa nikech koro nyaka Siaya County bende defend themselves in some of these actions. Omiyo adwa neno ni en gima ber ni jopiny nyalo wuok oko ne ratiro margi especially dia 380 gi nikech mana kaka Sheila wacho ok inyal bet ni in August waka ma wuok oko adharani ni mondo nene na chamo pes oganda kata dho ni josiato wacho ni wato pok wachulo to donge ne gitiyo nu gi offer nu services ma ubu appreciate services magi koro giben ginyalo dhi e court magi wach ni barua ni mano wuok Siaya to mae gima wadhi sugu godo mondo chulwa ratiro marwa to seche magi gitimo kamano Siaya ma medo timango wito mwandu mag jopiny. Omiyo kan jatelo ma Siaya to nadhi neno gini niya it's a wake up call on his governance. Ere kaka orito Siaya to mai bende nyoko wang'iye counties mamoko ken mana Siaya kende mondo wanen niya seche mindigo ndalo moro natiyo Kisumu and I can take this and I fear not kayudo ka Kagibe they did the same thing to kijana mana tiyo gago kadhi procurement pile ka pile chieng' moro achiel koka yude tape ni kijana chano to nyisa ni pare ni manok ne kata employee mar Siaya mar Kisumu County and I'd worked with Kisumu for almost 7 years. Tasi nyisi ni ngani ne onge kata system marango mar Kisumu County mae kane governor Nyong'o odonje telo oyudo ni nyathini tiyo ga ka to kara okondike to he has institutional memory seche ma jogi bende wuok gidhi gi memory mar system kendo kikelo ng'ama chielo it also takes us a while mondo ging'e ni system ni run ganadi koro yudo ka ji ok yud services maratiro kata mabeyo nikech ang'o wan gi joma kawuono ndiki kinyowuok koro kidhi kata emomiyo ji ywak ne counties no ok wayud services mabeyo nikech kaka gi run counties emoko timre nadi ok ber. Omiyo ana dwaro ni it's a wake up call ne Siaya Public Service Board. Let them revisit their HR policy. Let them look at the Employment Act. What does it speak to in terms of the people now they so brand ni ghost workers mana kaka Sheila wacho kata Oscar wacho okinyal beta ghost worker ma wuok oko mondo jopiny ong'e ni kari jakuo nikech literally that's what he said ni ghost worker ne ng'ama kwalo omenda mag jopiny nikech ichuli gimo kitimango oken ratiro mari. Omiyo adwaro ni kik wakawa lightly but let us also look at it positively ni ang'oma wanyalo develop out of this manyalo konyo wa for tomorrow. Ere kaka wanyalo ng'iyo ni koro jogi ere kaka wa treat joma chal kamagi kata within our HR policy kaka jo Siaya County. Ero kama na Oscar kama beda kumuro kae ngane na wacho. And first of all, the Public Service Board maintains Siaya. The CEO no pokobedo vetted. It should be vetted by the county assembly. To womo konya bedo vetted according to the law. Mundi bet CEO Mass Public Service Board, you must be a certified public secretary. He is not. Koro konya bedo vetted. Koro act. Jokmeno ka act, most of them gin unqualified to hold those positions. Koro kenya they vetting. Keko they vetting. People opinion to in public, in secretary accounts mara qualified. Yonge baruano. So there's no need of vetting. Number 2, aparonso temoko which mag private hospital based mokonya lo bet ni hinyawa. Nikech joma telo mo wan gogi nigi alternative. Governor Odengonite tuo bolal for almost 1 month. Where was he going to be treated? In Austria or in India. Lalomoko Governor Nyong'o ne tuo no dikidhe kure America. So they care about subtane makanyo. Wadwaro ni mondo bichu pesa makoro Governor Nyong'o or Governor Rengo nyalo dhi e Siaya Referral Hospital.
mondo bu thiedhe kanyo. Aparo ni konindo e subtal Masiaya for 2 days to 2 days medre. Subtal Masiaya ngeni kaka referral Masiaya most of the time ogichiwa jo malaria. Orach machal nade? Orach. Yani jo malaria kidhi kweri, jo malaria kidhi kweri ni tuoni ni. They are the money at Markemis. And come on, for example, let me tell you, for example, counties Manyanza te. Most of them are at Kemsa. Kemsa okina nyoya. Nango, nikeche deni magengo. Govi magengo. Nikeche oki prioritize health. Govi gingo madongo kabisa. Nikeche health becomes secondary to them. Okingi ni watch mara health they cannot manage. Donginge ni kata manyocha list mara duale chande. Manuchas hospital magushi mancha ishanja ginene nchike logushi. One of them was from Homa Bay. Tingeni hospital manene wacho nini imaginary facility. No can facility may exist. Tingeni facility no do pesa moyo referral Homa Bay. Toonge. You will never bear. Sani for example, what Marshani Shan could be one facility improvement fund. Facility improvement fund. Reruta Health Clinic no do 6 million. Aparacho hospital do 54 million. The question mapping my preparedness chande. And Ninyal Gunga Health Clinic managanasa chel chande. Ko you don't need most register shall gain almost the 1,000 mar paid up. That means that's what hospital boy look at 6 million, 5 million. Is that facility prepared to manage 6 million? Korokada mna shani ngamabi fail sha. The president nigi goodwill. Marmuro shano work. Ngamabi tuyogisha and county governments nikechigin Emma, health is a devolved thing. Kurosha cow pesa kuomoka, ikose cow pesa kuomoka to give you a health facility. The facility cha kaka koroma siani kiyore pesa ngamonya manage gino kanyo nike everybody chal kaka makia akia ni jini akia. Pero kamano you are painting our county so badly. Yeah. Tokana defender okay ndobo Katine county, that's a disclaimer. Toka pa korach nikech nitire kata a lot of improvement onge kata gik mitimo here as we speak just to improve the same facility. To gimoro ni bende okber ki nyiso jopiny gimokena diera. Pesa oktera ni koro ni ji ioro ni sha ose collect pesa ne jo Siaya county o jo Alego no chiwo pesa kini Alego ni jo Alego no jo more register ne gin shagin 3 million people within Alego koro pesa ni oro ne Siaya referral nikech mane mani within Alego. No, these are claims. Kaji osebedo treated eki claim. Martina Nia, you are just being reimbursed or refunded. Just a second. So I just clearing, just a second. So one, it's not like counties gieki gain deliberate not paying KEMSA or some of these things. Wasene no chien kai, because there's a lot of delay. Mondo the national government otimango or pesni e counties. Mano attribute to the delay margimar chulo jo magio pesa. I'm not near atete anegi to manya dira makende nikech wan Kenya. Omyo siche moko kataka wakashifu county government. Let us also be very objective. Nia pesni magi wogie kishila bende no worry about USAID and the support they give to some of these institutions. Tiudonia, it's not like 90% of the operations mag Homa Bay katami gori work USAID. Nitire projects magi fund which are very direct or give fund everything. Koro gibocho nia one of the fund gignithindo koro kade poni shida is within sector pediatric ward or something like that. Then wachonia you've mismanaged this or we are fully dependent on USAID. Towange mabernia health is devolved function. The national government supports the counties, but let us be objective in the sense nia Angoma jogio setimo gi pesa momigi from the national county, can they be accountable to the monies that they've been given? Pero kama na inyashila adaro kitu akaeke to katakangi ilose bende jotendwa kama counties osichopo kang moro ma wacho ni ero wacho ni county ma Migori kami wuoke ngato woka e chuny boma Migori kata to wacho nena kawona dhi bedo hospital edhi nena St Camilas Mansori man Karungu kawuono kama ntiere kendo ka dhi bedo admitted an governor ma
ma Migori kuom ranyisi bosechopo e okang' machalo kamano. Pok wachopo e okang' machalo kamano, lakini adwa duoko nyaminwa ma Racheal matin. Racheal, ka USAID pulled out, no one gave statistics. Kini ber ka wawuoyo ga in numbers about impact mane wabedo go in the whole country, not just Siaya kende. Wawuoyo about Siaya sani, but in the whole country. USAID no mako kama duong, especially programs mag HIV kata mag ayaki, programs mag mine gi nyithindo, programs mag vaccinations. Apparently mano in something mano bedo recognized kata nationally. As a country, not as Siaya County, as a country, no one prepared. Nikech nwamiyo gi section maduong kabisa mar health, makoro wadhi, makoro wabedo ni wan mano gik mokwangi. Emomiyo nachako kawacho ni nen gima ber, nen gima rach nikech noko time gi transition, noko miwa alert moro kanyo ni koro wamiyo igni ariyo manyuru kumodhi yudo programs ki. No dhi adhiya to my USAID o mawa USAID nyadichiel. But adieri makende kaka ngat mang'iyo weche mag dongruok en nitie gima oluongo ni dead aid. It's a phenomenon ma ineno ni ka ng'ato biro to timo niga tich moro ini wuon okibuild muscle kata okibuild capacity mar timo tijno. Mana gima watemo wacho sani. Koro kata an kawuono kada county government to aonge gi resources moromo. Taneno ni USAID biro to makona kar thieth. Ideally akaw pesa madatiyo go thieth no tadhi tatimo go dongruok moro nono. To mae ok en gima timore. Mane gima osebedo ka wawacho. Gin kar mondo gikaw pesa made gitiyo go thieth ni kage dhi gitimo go development kumoro nono, magi pesa en pesa michamo. Obedo budget e tok ti kode. Mano gima nwatemo wacho ni koro capacity ma mondo gi run health mar gi maber. Ma en ng'ikruok mineno ka waneno kae. One transition period. Makoro wawuok kuom donors mang'eny mane timo weche mag thieth, koro sani odoro ni counties mondo bed motegno mondo tim. Mana gima Oscar wacho, ni sani kidwa mi kata ni idwa los claim, idwa ket workers, be wan gi capacity mar timo gigi, be wan gi enough qualified personnel mondo tim tijegi. Mae gima chando wakae. Ok ni en kashifu kata pako county achiel kata moro cha. En mana ni telo ma wan go sani wan gi weche mag mibadhi mang'eny kabisa. Mar ariyo, jomoket ni onego bed ni tayo idara gi kata departments gi. Capacity the problem number 2. Samori ndikitich kata nikech inowadwa in watu watok ni in qualified mondo ibed kumi bedecha. Nikech magi gik ma Kenya ma wadake sani magi gik manyalo bedo very transparent. Ok onego gibed ni gin tich matek. Kondiki e tich nitie portal monego bed ni idhi e portal kata ti yudori ni ibedo listed e portal kata. It's very simple. Ok onego bed ni wach mag barua madhi koni gi kocha. To kaduoki ipenyo ni be wasechopo kama koro kata ka in Migori County kata to wiya bara to aringa the district sorry kata the governor. Governor this no pok wachopo kanyo nikech gik ma simple kaka scan an Cleophas nan gi mama wakane tuo oringo the St. Migori County oringo the St. Camillus mondo tim scan nikech ne wiye bare koro oron tango matimore wiye bare wach weche mag pressure odhi mondo St. Camillus to gima ne onge St. Camillus kanyo kata machiegni anywhere around us kanyo. Nen gima very simple. Just to be able to timo scan e wiye kanyo mondo check ni ang'o miyo wiye bare mokrum. Onyiswa ni scan ma wanya yudo machiegni an nyatike ni Kisii. It's a very simple equipment. Nyakidhi Kisii. Ko Kisii tiringo idhi Kisumu. That's true. Kisumu. To sani gini tuoche ma wan go sani gin tuoche mag apoya. Gini to nin gi fever, malaria, kia nango mi warning, imuonyo Panadol kidhi. Sani wan gi tuoche mag sukari, wan gi tuoche mag blood clot, wan gi tuoche mag pressure. Gin tuoche ok mi warning ni ero kora chopo. Koro kanga to nisi ni scan manitie nyakiringi di Kisii. Kisii is the closest place kwa wayudo facilities. Maben County. Yes, Maben County by the way. Kisii no is just a county, but Kisii to nigi facilities. And akia marsia, but one ka intie Migori kucho kidwa ringo mondede tichopo Kisii. Kisii mo. Not Omabe, Kisii. Emichako you the first facilities. Koro magigik manyaka koro walo. Ipogo pesa mopogore. Koso jok mage ma ok yude. Jo Kisii gi kata priority gi nango. Nikech thieth ok en gima onego bed ni watugo gi weche mag thieth. Adiere ma Nyasaye mangi ma dhano. Kata Nyasaye ok nyabed neno kodwa maber ni okawo time to chweyo dhano kata wakawo to nikech wach mar mismanagement iketo ni koro ji tho manono. Mano ok ber. Koro nyaka wabed ni wakawo time wa mondo wa improve facilities gi. An Migori County ma governor koko chako ma tam ne mokwongo koko chako. Wantie governor manotimo higni 10. Ma tam ne mokwongo ma koko chako. I think the same Siaya bende Homa Bay bende donge koro agombo ni mondo gikete plan ni weche mag thieth kata weche mag healthcare onego bed ni en devolved to the extent ni
kata access to facilities Cleophas kikwacha kata we access ituo oyudi ka mondo wangi chopo hospital echo ineno ni referral hospital echo kata ndara midwa ngado kanyo gichopo kanye maungu. Erokamano Sheila, weche gi thoth nyaka bagintiere. Oscar ngena date ko wach ni kodi kama ntiere karkae. County Public Service Board ting mare mokwongo en timo gi chama ni merit based hiring kod recruitment. Gini bende waneno katimore kate counties wa. To gi kadi poni temre wach ma Sheila wacho mar plan. Awoni counties o makaluwe nigi lony mamalo e plans. County Masia osegolo plan mathoth ahinya mag stadium, Kisumu ne okano golo stadium kod art centers. Plan kama to jibera ahinya. Keto plan ne team. Serikali ma Kenya Kwanza ne nigi ni marwacho ni the plan mane gin godo. Gin bende imeno mana segi kata gikete team kata girange yo makare. Kar skills kata merit based hiring kod recruitment kalure kod lony maintiere kod mimigo tich kopogore gi gino maintiere godo mar pesa mag nyiew tije counties. Problem maintiere counties most of the time plan me wacho go most of the time oklosi kod joma tie county kanyo. Iloso gido miluongo ni consultants. Sheila giri jok matimo consultancy to giloso joka plan lakini implementation ngama dhi time en ngama seche moko gini okia completely. Kaka koro shida makoro winjo makoro wan go kaka koro issue mag Siaya, issue mag kata Homa Bay. Iyudo ka jok mantiere onge goodwill. Number 2, kata bed ni keto na ngamo riek to kimie tools mag timo go modwa timo chande pod bedo ko nyal time. Koro counties magwa to be honest temo ka yoga ngamiluongo ni Professor Odhiambo Mbai mane no create issue ma devolutions and the counties onego bed Nyanza counties ema idibiro time benchmarking nikech wane manene wagore ba jotho nyaka nikech mondo wayud gigi serikal ne nowito wa oko mago mane okoro wanyalo kete lwet wanen counties ni koro counties should really work. For example kata koro priority issue mar kata koro wach ma stadium no stadium beti kama subtal onge ingend bend system ko is a wrong priority. Number 2 issue mag kata koro cho na paint county gimbaraj ingeni baliche subtal en daktari gi ya Siaya rate of statistics what a nutrition is a day in the whole county to manage a population of almost 3 million. Kiri wa nyithindo nyaka joma dongo 3 nutritionists. To nutrition no iyudo ni for example nyithindo menyuolo Siaya sana percentage man giluongo started growth ni malo ngama na started growth muku chiemo maber en kata odhi mana school to wiye nok mak kimoro koro the next 20 years Siaya dhi golo jok mofue me ngata nikech gima timore ni nyithindo menyuolo sani county marwa in terms of statistics one among the 10 most counties manyathi ma jahigni abich majathi ma jahigni auchiel cannot read and write. Wa ipimo kama Mandera, Turkana, hardship areas ga masani ko ipimo ko county marwa. Kata tho mundi tho kama luongo ni Siaya is very high because yath dongo nge subtal. Lakini ntiere chemist mantiere dho ka subtal everywhere. Ma kidwaro kidhi subtal tingi sindi nyeo yath kacha. Koro the problem mantiere ni probably systems mawango jok mane wayiero ok gin operational. Number 2 the problem mangisi ni gin alternative gain. Gicha ok giwinjre go nikech kapo ni gituo to ok gidhi e gino. Koro ka funo chopo kama koro nyalo bet ni gidhi e gino wanyalo yudo pogruok. Gima wacho wach ma pogre wach ma facility improvement fund. Facility improvement fund shaka ko bedo structured. Any facility ka facility nyaka orne funds mage based on kako tiyo. To nego ben facility can are prepared to even manage that money. Kata kapok kidogo be registered. Oka wach ni ne alego na keni kilo referral lapana facility the facility we mean dispensary marsuri dispensary makure. That is how SHA is structured. Nikata kidhi keto lueti to keto lueti biti obisha okoni kanyo. Some person be disbursed okobe disbursed no this referral a facility majoko tiyogo kolongo facility improvement fund. So we must be able to put in place nikachantire accountant kachantire hospital manager kachantire everything mondo be nika pon person ni obiro ko wuke shakacha to bendo en prepared. Lastly no one prepared Sheila a watch mar devolve kara health ni we should have not probably devolved it. No one prepared. Then now after Kedoka Koro one could chaos was a bedogi a lot of strikes,
hospital wakiani who is to blame some doctors Homa Bay strike what blame national government kose blame the county government but such was bedo mang'eny all over nikech no kwan prepared issue mar devolving health then kendo after that wayudo kendo bwok maduong' ni USAID kod donor funding mancha konyo kande be koro wuok e chaos mancha wan go richande gini mancha gikonyo nikech at least ne gitimo gikelo support system koro okwa devolve okuno go devolve health wase devolve bang devolve kendo USAID kod donor funding skandeka be wuok koro wanyalo end up ni child mortality nyithindo matho kamono nyuol dhi bedo mang'eny ahinya kendo gik moko bilago jok matho gi HIV tuberculosis dhi bedo mang'eny ahinya sani manyaka wago e koko ni USAID oseringo county government Masia county government Homa Bay county government take action move very fast fill the gap nikech seche makata wacho ni USAID bro duogo bang' kata na 3 years thoe mosebedo kae dhi bedo mang'eny ahinya wadhi bedo gi upsurge kuonde mancha wasewuokie vaccination nitie tuoche moko kaka polio magi gik mancha wasewe e tokwa wadhi duoge gigi kapo no kwago koko bo chung Cleophas banaira mugi kae bo wacho to wadhi bet gi shida maduong' kabisa to waseno gino mbele ero kama na inya Oscar na kawiyo masansa Oscar dai kariyo toksa ariyo marukinyi makawuono kado kanya koro mujanga maloro twak maka wadonjo e weche maga siasa koting'o nyaka yuko jamna mayukore kar jot ma jatend piny Kenya ni counties juma mokalo kanyo county ma Kisii county ma Kiambu county ma Murang'a noyudo ber mogundho county ma Siaya noyudo magi nono kata projects mopogore bedo launched juma mokalo kanyo kod jatend migawo mochung'ne weche mag jolweny kata kod governor e kind gik mamoko depo ni berni mar yuko jamna ridore nyaka counties koso kwamo e diere wakawiyo masani chikidhi mabor Sayudo yudo nikelo nyako chia chonogore nyaje nunga nisandi nango nyako chia nigiere kendo jalo siko kachandi gimon nyako chia utemo kakno Jarik ni jamuod nyoyo gi goyo matiende ni dhi matek maok inono maber samoro nyalo miyo ng'ato midhiero. Siku njema huonekana asubuhi. Kabisa Anuari amangana gao. Seti him. Chamige. We museo. Kenya nzima tunasema jambo Kenya. Wax tiki taka. Twende sana my people. Hapa ndo nyumbani kwa muziki wa Afrika Mashariki na malezi ya vipaji. Sasa tuko tayari ku drive on. Mibibi na mijize. Leteni porojo sasa. Kwa habari za kuaminika kutoka kila pembe ya nchi. Are you ready? Leo kati ya Ingwe na Gor Serikali. Hapa ndio home. Radio Citizen, radio number 1. Radio number 1. Oken gima wendo ka ilalo yier wiyi maromo e kind 100 nyaka 150 kuom odiochieng' achiel kende. Kik chandi ni mar en gima timorega. Woktich ka woktich wakelo ni duon ya wotonagi. Kabinet chariyo kati chariyo nyakumunga juang en odiochieng' mar yuto mari. Chieng' tich adek kati tich adek nyakumunga juang en odiochieng' mar mine nyalo kachiel koda weche hera. Wendo. Kachopo tich ang'wen nyakumunga juang wakelo ni kama nene yani TBT kod thume mamit mokalo. Furahi the edition and thum kaliech. Loso kapuoyo nyakumunga juang. Ka wakelo ni jothumbe mopogore opogore. Kanyo ndo bende wakelo ni gimiluongo ni Best Yawa.
jogo waseduogo ka to wacho kata samone yweyo ka weche pod medo mana tedore. Gima timore counties wa rem mar telo makare kata riyo mano mar yudo telo makare ni obiro kendo go jok moko gi kibaji maduong' ahinya. Gigi timore counties wacho nok gin counties ma oloso kiny makonanya county ma Siaya gini omako counties mamoko bende kama gintiere ka. Odeka wacho kamae waneno chenro ka wantiere kar ka achiel kachiel. Wach Siaya ni jogo nondik kod ng'ad weche 9. Ng'ato nokwalo jopiny dhano uso nyaka lo antiere kar ka yani chenro ka ntiere Migori County mosna owigo Sheila Olan kentie studio kanyo achiel kachiel machielo. Wach ma Siaya en kuo maler mane maler mane the entire leadership ma Siaya ong'eyo en mana ni koro gino osemuoch gise pedo kata gise bedo kanyo ka gidonjo kata ka gindiko ji e yo maling' ka gichamo omenda mago mag joma odhier. En gima rach ni Siaya County otelnegi kod okil maduong' mong'eyo chik, but everything is just messy. Joma dhi tich pile dweche 9 gi ok gin nyawawa, miriambo ok ber. Aya ang'eno oriwore gi paro mano mar jotwak manogo ka miyo kanyo gino mano wach kanyo kod Oscar Omondi achiel kachiel itiyo dweche 9 ne luongo ni nyawawa. An Jabez kawuok Kisii University aluo chenro. Owacho kanyo lecturers bende must get their salaries. Chal ka gima Kisii University bende nigi tabugi. Mano mag jo Kisii University gimbe gikelo mayo kiny maka wuono waranga ne gitanga timo gi achiel kachiel. Okumukezi ntie ka wacho ni Celine Dion mabende ni chenro kar ka wacho ni ero gigi kamarango ni Kenya mangima to koro ochomo kure kama dhi bedo kar kae ka walowe nyakura mogi jo adongi zuru mar dakika 50 kende e tielo ni to kae wadane waranga ni gimachielo kopore gi mara bedo nyawawa ni walok tanga kendo waranga ne jamna mayukore kar jot ma jatend piny Kenya nyakura mogi jwang nitiere delegation mathoth ahinya mosebedo kata kadonjo e kar jot ma jatend piny mano kirango juma mokalo jumbe mosekalo kacha machiegni jatend piny Kenya ne oloso gi jogo mawuok e county ma Kisii, Kiambu kod Murang'a. Wadano wawinja ka gilure kod singo mantiere karka kaeto bang'e mano mara Ruto karomo kod jogusi, Ruto romo kanyo kod jogo mawuok Kiambu kod mano mawuok Murang'a. Mano gina absence adek kanyalo yudo gi kanyo ang'ay thuolo mar winjogi kaeto bang'e ntiere Ruto on housing units ma Kisii kod mano ma Kiambu County mano mantiere aya ang'wayori ane kanya kora mujwa mana sama bire to chal ka gima jamna yukore kar jot ma jatend piny Kenya to jamna ni yukore ni nyaka ni jogo mantiere counties ang'eno kae e kama da bedo kae ka warange Oscar pesa thoth ahinya counties e sirkal e apis jatend piny Kenya singo mechiwo kar kae nitie komoro manya bedo ni gene budgeted kata kama gitie budget magi mag counties nikech jo counties ko donje county biro Nairobi giduto mondo gidog ber. Aparo ni nitiere kaka nitiere corruption moro matin nikech pesa ma igolo mimiyo ji kata State House kaponoko oonge budget to mano to ok gima ber ahinya. Ng'en chon ndalo ma Kibaki ne tiyo ne wan kod nyadendi moro miluongo ni Lucy Kibaki. Lucy Kibaki ni nowacho ni State House ni president makata na matere Kireri mane en State House controller ne ochwanyre kode nikech nokelo delegations mowuok Nyeri midhi neno president State House. Koro visits mag president gine gin mang'eny ndalo moko ndalo Moi cha nong'eny kabisa. Sani be koro ntiere kaka delegations di State House to iwacho ni pesa yukre kanyo. Aparo ni kaka ng'iye en ka oonge budget to nego bedo investigated ni pesa no wuok kanye nikech ing'e ni kata sani kidhi keto siling milion 1 e bank to nyaka declare gimiluongo ni kama owuokie gi tich midwa timo kode. Issue mar kata mna gimiluongo ni money laundering chande en ni oyudi kod pesa mang'eny to kinyal nyiso ohala mitimo momiyo ni gi pesa no to sheria ma Kenya kae wacho ni kaponi oyudi gi pesa mang'eny to Kenya declare kaka yudo pesa no ti forfeit pesa no ne the state
mantie pesa mang'eny accounts mang'eny mosebedo frozen gi serikal nikech wuon pesa ok nyal wacho kama ogole. Koro ok onego bed gino ok otimre kata mana State House kende kata mana counties be seche moko delegations dhi ka governor to nitiere kaka seche moko mago mawuok e wards koro mawuok e wards bende to nitiere ka governor bende seche moko chiwo gi pesa moko bilago ting'en mago to onge budget. Erokamano. Adwa winj gima jatend piny Kenya nowacho kotenore kod weche gi mago mag ber ma bende dhi ne counties mopogore opogore ka nitiere kar jot mare. Warango yuko jamna ne counties gini koro wuok e kar jot ma jatend piny Kenya to biro koro ne counties ka bende iwinjo koro kochopo MCS bende biro gi delegations magi kuom ranyisi kowuok Nyalenda biro ku gidhi kanye kone mopogore opogore wawinjane ma. We are going to build 10,000 units in Kisii town so that you begin to internalize how Kisii town is going to look when you see Mukuru. Tumeweka kujenga hostels ambayo I will come in the course of next month or the month after kuzianzisha 9,040 units ambayo itapatia nafasi ya watoto wenu. Tumeweka another 4.5 billion a total. Kwa hiyo program tatu a total of 40 billion shillings katika Kiambu County. Sheila, ijalonyo weche mag uchumi kendo mag kwan gi kama girango gi siasa bende magore. Kwan magore kar kae weche mag omenda 40 billion mano madhi ne county en county achiel mano ma Kiambu. Nitie machielo bende mirango madhi bedo kata katimre county ma Kisii. Kin counties mamoko mantiere pesa ne yudre mayot mano mar chiwo ne jogo motimo limbe. To weche mag jothieth ma pono no ng'anyo nikech ginyawa pok ochul gi dweche 9. Mago bende ok bed kata kirango kata koro ne devolve koso ng'ama lose logie maonge. Pesa ni nitie Kenya ka donge. Hapa ni wakuanga uoka kaja lonye weche mag uchumi. Limbe ma idhi titimo State House onge rach mar limbe. Onge chik ma wacho ni ok oyiene ng'ato dhi limo rais State House. Wanya chako gi kanyo. Shida mantie en ni pesa michiwa chiwa kata projects michiwa chiwa apoya kata oya kaka rais timoni kama shida nitie. Nikech pesa mora motiyo go nyaka accountability bede nyaka obed no wacho ni mae kata nasenge chakre chon ni nadhi chiwo 40 billion no Kiambu nadhi timo go kama pesa mimio kata handout kagisedhi magitimo limbe ka be nyaka wabed accountable mondo geni pesa niti gole kanye. Hapa ni transparency no maonge. Kipenja kaka jalonye weche mag uchumi tabu nyisi ni shida ma wantigo Kenya kae in very simple. Gik mongolo ni macroeconomic indicators, gik mamalo ma president oroga wacho sate. So onyisi ni sani inflation ni piny, yani bei kane ntie ni mogo nen shilling 200, sani kore en shilling 100 wawach kamano. Donge bet chiemo koro ni piny, ok en kaka ne ntie malo cha. To samoro jing'uru wacho ni no oriambo, no ok oriambi bet kigi ni piny. Shida manitie en micro kata purchasing power. Kata ka umogo na mii sani ni obed shilling 50. Kionge gi shilling 50 no mfuko ni to mano shida. To koningi bed go nikech ng'ato mii. Oningi bed go nikech system tiyo maroala. Intie gi orak ni moro minyalo goyo kata tiji moro minyalo timo tichuli osara to osara ni cha imedi tinyiepo go. Koro bedo stimulation mar economy ma organic oya piny ko biro malo. Okirit ni an nyaka bedi kata rais nyaka bedi mondo mi pesa mo matin mondo kokidhi nyiepgo. Mano rach. Mana kilere kar kanyo kanga yeni mondo midhi nyime. Units mo wacho kama roma 9,040 mago mag hostels. Diponi kanyo bende ma diponi ochal gi ler ma ichiwo sani ni eroger ni ot. In gi rent mar dhi odno. In gi pesa mar nyiewo odno ka diponi ero koro chopo ni ere dagere gi Kisii kene da chiwe na oganoto. Kata kapok ichopo bedo gi pesa mar rent. Sama igero no agomba kaka sama igero odno. Sani wawach ni kigero ot kata Migori town wakacha. Oningo bed ni hardware sani mantie Migori town giwinjo maber nikech obed smiti obed pi yani joma uso pi joma uso smiti joma oningo bed ni hardware ska koro sani nigi pesa mang'eny kabisa nikech materials ga tetete ikaw locally kati nyiew kanyo locally. Engineers ma county kanyo oningo bed ni sani gi ditch kabisa nikech project mani timo cha ondiko engineers kata ondiko ok kata mani casual laborers kende chakre malo nyaka piny
mano ko kistimulate to mano mana project achiel kata gedo achiel county kaka migochwa duong kigero kaka wantie gi affordable housing molos Kuria okanya nyatike ni adhi Kuria kata Rongo kata ni adhi Kuria mondo tim orak mar gedo pile koro gima temo wacho en ni tij sirkal okoningo bed ni omi the last mile. Tij sirkal en very simple. Oningo bed ni oloso environment kata aluora mar konyo mondo ohala otimre, mondo ji oti, mondo tim tijegi, mondo gilos pesa. Gi kizungu wacho ni itiyo gi sirkal oningo bed ni empower jo ohala kata private sector to meet their development goals, mondo konygi weche mag dongruok. Mondo ochopni ka ni di kata county moro to okochuno kata ni sirkal masani ne gero hostel go samoro yudo ni nitie private ma tiyo together gi sirkal to timo developments go mane ko bedo gima unsustainable gima kata nitie katiyo onge to system cha pod tiyo but shida mantie ni kikawo timiyo ng'ato chiemo gi kijiko kiseketo ne dhoge to kipuonje kako dhi opur kata okikonye mondo obed gi puothe mondo dhi opur makati onge to nyalo puro mane kama shida nitie to ko bed sustainable so kisiasa oneno ni points dhi malo nikech ji nitie lakini king'iyo kiuchumi to ok dhi maber ahinya ka pesa choko onya wacho mogik abo wacho ni e budget kata weche mag omenda percentage monego bed ni tiyogo mar development e piny kaka maro mar Kenya en gimoro atamalo 35% revenue onego bed ni watiyogo e weche mag development higa mokadho ne 16% apaga uchiel higa ni wasechopo koro 19% e revenue ma collect yani wadok chien e weche mag dongruok pesa ma kodonjo to wacho ni mai specifically watiyogo ma dongruok ineno kodok piny budgets moko to sebedo ka idho ka dhi malo kaka sani mi notice budget mogik mar state house is quite high oendelea kodhi malo magi ma chijo ji dika chich to pesa moko be lal kata neno ka onge ng'ama nyisa kuonde magintie apenjo ga pile ni pesa mano e-citizen what streamline waketo gimoko e-citizen pesa mano e-citizen cha pok wayude nyaka sani en kanye pesa mane sani ka sha ero wado chako mako jidhilal kae to pesa go ni kanye ineno weche mag mibadhi ka ok wadil gi weche mag mibadhi Kenya kae wantie gi pesa moromo Nyasaye gwedhowa wantie gi resources gi pesa moromo kabisa gima inyowa en mibadhi gima inyowa en kaka watiyo gi pesa ni gima inyowa ni ok wadwaro instant gratification ok wadwa tiyo ni mondo los system Kibaki manoloso economy mar Kenya the most yani Kibaki nokotimo any of these things mineno koro kitimo kae nokotimo kata chiel en noloso system omiyo kata kauno kichio cho ni adwa chako ohala kidhi e bank ni ma kawaida cha tidhi tiyudo credit kata idhi tiolo pesa inengo mani piny kabisa sani sirkal piem gi jopiny e olo pesa e bank ok miyi pesa mondo ichako ohala bank miyo sirkal pesa ineno gik matindo tindo kamano koro gimanya wacho ni oningo walos system we need systemic change economically systemic change emanyalo konyowa kik waket siasa ahinya e weche mag uchumi kamano wacho ni kikere to kanyo bende wacho ni ogipogre ahinya Racheal antiere iri omenda maromo bilion 40 kama imanya bedo ni matin ahinya bende imanya bedo ni nitiere kuom gigo mich mapono ni imiyo counties mopogore opogore inyalo confirm no ka nitiere delegation manuwuok Siaya mano dhi State House to ber manuwuok kodo bende ochal jamna miyuko ni iyuke to japiny bende gini chopo ne adier nikech bilion 40 kochopo kata county ni kuom ranyisi county en unit moro matin kirango gi piny Kenya mangima much pesa ni onego beni winje gi ng'ata kama entiere be wawinje erokamano first an achiel kuom jogo mane odhi kaka jatelo ma Siaya from Siaya County and I can confirm ni waneno ber mar the State House sani nikech ang'o to kapok adhi mano to en right mar kata ni jo the State House depends gi kaka ng'ato ng'iye ber madhi wuoke king'iyo ni bende nitiere impact mana kaka iwacho ni juan kaka jo Siaya nwadhi be waseneno ber mowuoke bang' mar the Siaya mar the State House sorry tiyudo ni just to clear mondo ji understand nekech nan kanyo en seche mudhi kacha wuoyo gi jatelo